Jamna. Ma en achiel kuom olembe masani ombe ong'ere malach, to chutho kaluwore gi nying manyien mar Yuko Jamna, masani otis godo wach yudo manyonge kuom josiasa masani londo piny kasero ombulu. Yuko Jamna no ng'eny ka kendo en sani ji ok bed kte udi. Ka piny orugo kindo chal ka gima mane tich masani ji tiyo sani en Yuko Jamna, kendo an agombo ni gini pod odhi mbele, makata yiero nagombo ni romo chor mbele, pod jo Yuka Jamna, pap ber sasa. Jopiny koni nying mar Yuko Jamna ne obi godo bang' yango ni thoth josiasa ne ok mor gi nying mar wach gonya ma yande jopiny tiyo godo ka gidwaro omuom kuom josiasa. Ng'eni ka jotigo gonyo to kelo sound marach kata oneno ka ji kwecho directly to koro ko wacho ni Yuko Jamna to koro en kwacho but ok odhi directly obiro sound moro ma ng'ato ka elewa ni to ng'ano temo wacho ang'o. Yuko Jamna tijoge noloko chon en gonya, sani koro Yuko Jamna ikone joge nyaka yuke kagi chwer. Kane wacho ni gonya to joka ne nyisi ni agonyi na tweyi. Ndono ka ng'wech wuok Yuko koni, jomeno ka gache makadho go giwuok Yuko, to awinjo ka giwacho ni giwuok 300. Wacho ni gibed aka par kendo migi 300 kendo gichomo kono por gidhi wuok mino gichomo ng'wech dhieno. Uma mar wach Yuko Jamna gikoni wang' ne odwa landore ahinya moloyo mano mar wach gonya, ni mar wang' ni ngima odwa ridore ahinya ne oganda mathoth. To higa ni e higa mopogre kabisa, kech ubiro higa ma kech ng'eny, to ubiro higa ma pesa tin, to jomochungi be sani gin jok machukre to onge gi teko. Kibarua onge, an man kan jachieng' marieny. To koro miya bende koro kuma Jamna ni Yuko ni ka winjo ndie kama ntiere. No miya kata gine moro andiko piyo nikech ng'eni ka ng'andiko mine kande kata joma ndiko gi. Abende ano yukna mopugno molo mag-gi. Wach Yuko Jamna kata kamano gikoni opogore, to chutho kaluwore gi kwan dhano mayuore romo, kaachiel kod tut kata thany mar ofuko jasiasa. Sani kaneno MCA sano ka gi Yuko 100. Kidhi mjumbe gi ne mjumbe no ka Yuko ne gi 200. Governor to sani gi wacho ni winjo bende bedo 500. Ni en koro sani koro kalo Jamna, en koro winjo bende odhi ang'o avocado. An chiemoro na kalo, ayudo ki yuke mar MCA na yuke 100, ok anyal riaso. To ng'at mose kod mar governor nyocha yuke siling 1,100 ma bende nadhi ka tienda kinyono. In an wami 500 to mine gi an wami 300. To samoro luwore kod kaka jobiro mang'eny, samoro ano ai 300 man duog 200. Lakini tando mara ma 500 andika ng'ama loso pap to mara ndo kakose. Moko kuom joma chuo Mombasa koni sani joma mine okawo namba e wach Yuko Jamna, kendo moko kuom gi sani oloke mana ka tich. Oyukre ma ka piny oru to mine ochuok. Mine nigi network sani moloyo joma wanduke. Kech mine go onge odiechieng' makadho mokawinj ka gikalo ni gia Yuko Jamna. To koro edute en mana kech, nikech kech ni e Kenya kaka luwore gi koso pesa go chumi kaka chal. Wach Jamna ni omutni Mombasa kama owinje to tienda gima chama tuoni. Dhano ringo ka dok koni nikech Yuko Jamna. Kata an ma koro iromo koda kani amna awinjo kama entiere apare da yudo ka koro ohinga nikech asebedo jaduong' ma koro kanyalo ywara gi joma mine kama gintiere tek. E kaunti ma Siaya, jodak koni moko kuom josiasa mien ma ok gol gimoro, omiyo nyaka yukgi githuone ka gigol gimoro, wach mane okelo nying mar Yuko Jamna. Gonyo mo mane kwero mane sirikal owinjo koro ni gonyo bokelo koro josiasa koro wach mar gonyo ma koro dhano punda emomiyo koro waloke ni Yuko Jamna. Koro gibiro Yuko no wa Jamna. Daw yani gimiyo omenda magisega tiyo. Ka moko kuom jodak e kaunti ma Kisumu to koni ma e thuolo magin godo mar Yuko jolar kombe seche ma gidwaro ombulu ne mar moko kuom wigi wil ka giseyudo telo. Josiasa jotendwa wayiero gi with intention gidhi konywa to gidhi lalnwa for the rest of the period mag 5 years go. Koro the only thing mwanyalo yudo kaka jopiny en Yuko Jamna no. Jamna nyaka yugi kata be nyocha gi yuka on Friday kae. Ma jogi nyaka gony. Kech sama ko gony gi to gigo ni kora nyaka wagony gi. Koro sama gibedo magiyawre ni gimiya jogo gik manyalo bedo ofuke mondo gimi jogo chak negi wang'e ni ka gisedhi magidonjo to en gi security en gi jodalagi koro en gosiepege manosomo go nyaka kod mane gitiyo go manowe kod tich mage ma koro ng'eyo koro jomodongo ni ajogo bo chando chunya simbe koro loko namba loko to koneno ng'ato ywa dirisa malo. Oyuko ne kor kanya yude kata askari moro kata na kwota moro. Sama onge no to onge. Bang' election jogi no lal makata ku be yudo ge area ma kuon tin. En wach ma koro ochuo chieng' e pacho kama ngima, ka piny owacho bende koro sani koni josiasa otieko node mag shillings 100 kod 200 e bengi ni mar jopiny yuko gi ma piny licha.
The bankers in the room, you understand now you have a shortage of 200 shilling notes in your banks. And 100 shilling notes in your banks because politicians are bribing villagers. People are not working. They are standing on the roadside to get 200 shillings and so on. Yuko Jamna enta gomba ni ka be ni ber. Do chore nikech kibarua onge. Kaka an to kalure gi koro tich mabe otamre ni. Do chwale kata gi dweche ariyo moro mbele. Dipo kwa yude kakwa nyeo moko uru miya ni. Sechegi makoro ndalo kampen dhi karumo, oganda koni wach Yuko Jamna no konyogi malich mokalo, kendo gikoni kaber, to nonego chwali ndalo matin mondo me gimed Yuko Jamna. George Aoko, Ramogi TV.